mondo mi oganda obede gi dongruok moro. Takeni strategy nyalo bedango. Mana ka doge no. Ingene example logo moro Sharon. Akiane Obama ingene obedo president. Obama na America. Okay ka? En America. Obama notiyo gi jok moko bobiro kawo data e piny luo. Mo kawo data. Ma ute mabade minana mogere mang'eny. No get kaka pesa Obama ni give direct. Yes. Iwinja. Kenya kagi mosina ni joma honest matin. Kimie pesa to bende kora kudwa puonje nyathini ma janiko ma koro dhi madho go kongo go kokio. Kanya mbadi gi nyati with that give direct. Formula somoga. People learn from others. Okochuno nukoro kigole arambe na chiel million. Na rio, numa nukoro merikora. Okay, strategy. Yeah. Kagi identify jibugi the group no biwacho no. You assess me and whatever. Yes. To mama chapo na kapeso duane sim pap. To sanu te dwaro pesa kwe machama. Nyeno golo direct. Nyaka gibedo paro machielo. Gibedo mine mi achiel. Moyudo silingo kada 1,000. Ngeni gin gi 600,000. They can do something meaningful. Mana kumiwinjo je mto mochwoyo. Nitiere strategy kama miyo go jodongo pesa. Kendo gibedo ka giyudo pesa no kata ka 2,000 to giyude every monthly. Mane system madwa tiyogo. To system mineno joge wagidhigo gi. Magi jo musa be the leadership ka CS Mbadi usa be the leadership for a long time. Aparo ni